machiegni e chenro mar ang'ichwelo. Machiegni nyakwaro mgajwang' bed kod we chakruok nyaka giko mage moko kuom weche ma wamiyo pek. Wawache kutusumbua. Kama wanataka kujipanga ni wapatie advice, wajipange 2027. Jatend piny Kenya William Ruto koro kone kweth Azimio ni ka ok gidwa twak kodgi to giwe. Ji orade yiero mar higa ma 2027. We in Azimio la Umoja One Kenya Coalition are ready and open to a genuine, honest and transparent dialogue. Azimio koro lando ji 7 ma gibiro chwalo e twak kod Kenya Kwanza ka gigoyo ni kik bedie weche moko ma opandi e twagno. We are not only missing money to pay salaries for health workers, we are also missing money to buy commodities and also be able to support systems that support health. Governors medo ywak ni nok mar omenda mono gichopo singo mane giketo ne jopiny. Machiegni kwa Ramogi, parni laiwa mar ote machuok ni nono manari adeka auchiel nono ka bende yudo wa mbui mag oganda mopogore kama timo Facebook, wante YouTube, wante Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Machiegni nyakwaro Ramogi parni odiochieng' ma kinywa chako iwacho ni giko dira maler Good Friday kachiel kod iluongo ni Easter man nyakwaro mgajwang' thulen mari matwa kodwa kokale laiwa mag tudruok moseyang ni kanyo. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Adhiam. Piny owacho omako chung' margi ni twak mar lalruok e kindgi kod riwruok mar Azimio biro mana timore e od bura. Ka gilose kaunti ma Nyandarua, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua okoni od bura ema ni kod teko mar loko chike. Gachagua bende ojiwo chung' margi ni onge mosruok mabiro bedo e kind jatend piny kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga. George Bati miwa mathoth. How are you? Odiochienge mokwongo e pacho ka bang' limbe mare mar ndalari e piny Rwanda, jatend piny William Ruto ne olimo gwenge mopogore ka oting'o kaunti ma Kwale, Nyandarua kod Nakuru mar yawo chenro mag dongruok. Ka siasa mar twak e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne okodong' chien. Kotwak gi jopiny ma Nyandarua kotene kod jotelo mamoko, jatend piny ma weche ne chalo mar duoko mag Azimio mar bago twak oko mar od bura. Omedo jiwo chung' mare ni lalruok e kind piny owacho kod Azimio biro mana timore od bura, kendo ni kanyo ema inyalo loke chike. Jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Wale walio viongozi tumewalipa mshahara, wabunge wako bunge wazungumzie mambo ya kubadilisha sheria ile inataka kubadilishwa. Ruto elimbe mare Nakuru onyiso jo Azimio ni ka ok gidwar twak mar od bura to giriti yiero mag 2027 mondo gimany telo kowuok kuom jopiny. Mimi nimewaambia waacheni maandamano, endeni bunge muongee kule bunge. Wacha kusumbua wananchi. Kama wanataka kujipanga ni wapatie advice, wajipange 2027. Na wasipojipanga hata agent watakosa. Konyiso chung' mare wi mosruok e kind jatend piny kod ogai mar Azimio Raila Odinga, jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyiso tend Azimio ni kik gibed gi geno ni twak masani nyalo biro nyuolo mosruok. Hawa watu ya Azimio wanakachifu mimi. Ati mimi nakataa handshake. Mimi sikatai. Mimi ni mtu ya kuandikwa kazi na hawa ndio wameniajiri kazi. Na lazima ufanye vile tajiri yako anasema. Munasema iko handshake kama hakuna. Gachagua onyiso jatend piny Kenya mondo ket maino e chopo singo manochiwo ne jopiny e kinde kampen, ka okoni kaka jalup jatend piny oikore mar rito jatend piny koting'o kweyo weche mag ng'anyo. Rais wetu, wewe fanya kazi. Hawa watu ya maandamano wachia mimi. Sisi hatutaki wewe kusumbuka. Hawa watu waende waongee na mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Huyu rais awachiwe nafasi afanye kazi. E kinde ni mageno mar jo Kenya oyiengore twak kama ichano e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Siasa makoro medo nyuolore e wi wach twagno nyuolo to ka bende obiro nyago lemo makelo ber ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Mabul mari uruoge mok mag piny owacho mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi omedo duonde chenro mag twak ma igeno e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jokanyo mag Linda Ugatuzi dwaro ni twak makamano nywande duond buche mamoko ma ok ni
oriwo mana kweth siasa ariyo kende. Linda ugatuzi wacho ni bago twak e kind kweth ariyo kende mag siasa mano Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza dhiweyo ko kweth mamoko kendo nyaya kwede. We are united in the proposition that this process requires a multifaceted approach involving all stakeholders and particularly political parties rather than mere bipartisanship as has been proposed by so far, because Kenya belongs to all of us but not just some of us. Kane otelegi kod jako margi Laktar Fred Ogola, Linda ugatuzi wacho ni mondo twak mapacho ka onyakwe mochwere nyaka koro nywak ji duto e iye kaluwore ni piny Kenya oting'o riwruoge kod duond buche mathoth. Furthermore, we unanimously reject any attempt to domicile the dialogue within Parliament, as this will lock out all stakeholders and reduce them to mere spectators or, if you like, shareholders. Parliament, like during this national accord, will be needed to pass laws, not to negotiate them, because they have lost credibility. Ekuru Okot maena achiel kuom jokanyo wacho nenore ni BBI moro koro tedore e pacho ka mabiro mana ketho pes jo Kenya. Osayo jotelo mapacho ka kuom koso dewo dwacho ganda mapacho ka. We have got the Truth and Justice Reconciliation Commission, which has been shelved. We have the Ndungu Commission. We have the Akiumi report. We have got the Krigler. We have got the Philip Waki reports. If these reports were to be implemented, we don't need another bipartisan conversation in this country. True. The only problem in this country is actually the kind of politicians that we've had for the last 20 plus years. They are recycled, they are dead on ideas, and all they do is to look at their own personal interest. Magi timore kinde mar riwruok mar kanise NCK kod mine modake kuonde ma yuto ji ni e piny bende golo duondgi ni gidwaro mondo nywak gi bende e twak mapacho ka. Kawadhi nyime ni riwruok mar Azimio la Umoja oyango nyinge ji abiriyo madhitayo twak e logi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Nyinge ji abiriyo go ne owal e kinde romo mar jokanyo mag Azimio e kaunti ma Machakos. Kaka jafwambo marwa Kristo Wino leronwa kweth mar Kenya Kwanza to chano bago romo margi chieng' tich ariyo juma manyien mar chwalo nyinge mag joggi. E romo mar jokanyo mag Azimio mane obag e kaunti ma Machakos, Azimio ne ogolo nyinge ji abiriyo madhi neno ni dwachgi ochopo kare. List madhi ywayo jok e lo Azimio oting'o jaod bura mar Arieda Otiende Amolo, seneta ma Narok Ledama Ole Kina, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod seneta ma Kitui Enoch Wambua. Jokanyo mamoko gin jaod bura ma Suba North Milly Odhiambo, jaod bura ma Pokot South David Posing kod Amina Minyanzi ma en jaod bura ma Malindi. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Ting maduong' mar jokanyo abiriyogo en mino lep kendo loko chung motegno mag jowetegi mag Kenya Kwanza ewi dwaro mag Azimio ka bende okwagi mondo gichung motegno e twak. When you get out there, as Mother said the other day in another forum, and we see your body language is changing, we recall you. Unapologetically. Let us never negotiate out of fear. But let us never fear to negotiate. Quote. We go into these negotiations holding a firm belief that our cause is just, our intentions are pure, and our goal is patriotic. Ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend duond bura mar Kenya Martha Karua ne omedo duondgi ni gionge kod chenro moro amora mar donjo e piny owacho mar Barua Bar kod Kenya Kwanza. So we want a fair process that will give us an accord that will now be brought to Parliament for ratification by the House. So that clarification must be taken. We don't want an Osumukate government. There are people who hear the word national accord and they have nightmares. It's not synonymous with a coalition government. It is about the process. The process being on neutral ground, not controlled by any of the parties. Kata kamano, Azimio bende ne okwayo kweth mar Kenya Kwanza mondo chopie twak kod chuny maler ma onge gima gipando. If you come to negotiate, we want to tell the other side, please do so
with a clean spirit. Don't come with hidden machetes. Put everything on the table. Azimio bende owacho ni ka twak makoro igeno ni biro chakore juma manyien ok ochopo dwachgi to pod gibiro kwayo johera maggi mondo dog e ng'anyo. Should there be no meaningful engagement or response from Kenya Kwanza, we will not hesitate to mobilize Kenyans to demand their rights within the framework of Article 37 of our Constitution. Chris Owino, Ramogi TV, Stony Athi, Machakos County. Gavana ogolo ywak kaluwore gi deko mar omenda mowinjore chopnegi kowuok e piny owacho mamalo. Gavana Sokoni County ni kamarach kaluwore ni gisebedo ka gikwayo hola mondo gitaa godo chenro mag county. Bende gisewo piny owacho kuom rem chwalo omenda go ma bende miyo gi tich matek e chulo osara mag jotich. Gichulo jotich kendo gisebedo ka gitiyo gi hola ka koro gisewo sirkand piny owacho mamalo kuom deko chiwo negi omenda. Possibly, if there is no money, 2, 3, actually 3, 4 months down the line, what do you do? You have no money, you can't pay salaries, people will put down the tools and they'll walk home. That's what we are looking at. It's going to happen. As we stand now, we are struggling to access the money which was released for December. Therefore, January, there is no release, February, no release, February, no release, and the same. We received our December disbursement last month. We received it last month, our December disbursement. We have services that we've been rendering and we continue to render. We rendered services in December for which we had not been given money. January, February, and March. Luoro nitiere ni medruok mar koth makelo ula nyalo biro medo landruok mar tuo mar nyaldiema e pacho ka kendo kwayo oganda mondo bed akicha ka girito ler mar alworagi. Kane loso gi Ramogi TV, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha owacho ni thoye mosetimore e skunde mag Mukumu kod Butere ok okel kod tuo mar nyaldiema. Nakumicha wacho ni migawo mare tiyo machiegni gi skunde pacho ka temo kelo ler e alwora margi. They were tested, cultures were done, it was not cholera. It was not identified. So it was a case most likely of food poisoning. Same to Mukumu. Samples have been taken, they have been tested. They have just been found to have bacterial infection that is not cholera. Same to Butere. The water got contaminated from maybe a sewer line or even just from general dirt from rain. You know, when there's rain and there's free-flowing water, we suspect that could have happened. And instructed, and I left my team on the ground, some of my experts, that the reservoir tank is emptied, the one at the school, cleaned, then chlorinated, before now fresh water can be put in for use. But I have also planned to meet with my colleague, CS Alice Wahome, so that we do a more long-term solution. Tariko chiko dwe mokalo riwruok mar jochiw thieth KMPDU bade manyanza ne ogolo twak mayango dwaro mar dhi e ng'anyo kaluwore kod deko e chudo mag osara jochiw thieth koro nyalo buonjo bang' piny owacho singo mar chako chwalo chudo makamago kawuono. Ma en wach moyangi kod jatend migawo mar thieth e kaunti mar Kisumu Laktar Gregory Ganda molero ni deko mar piny owacho chwalo omenda ne counties ema nokelo ng'ikruok mar chudo kod chwalo gige thieth e kuonde thieth. Laktar Ganda oyango ni omenda go nyocha piny owacho osechwalo negi juma mokalo kendo jochiw thieth biro yudo e thuolo ma owinjore. Hiyo jua ndo nimenia bado sawa kwa sababu Kisumu County is basically poko chulo jogi to at least gibo yudo chulgi gibo yudo salaries kawuono from the bank pesa no mi mag nyoro, and so by today probably in the evening gibo chako yudo salaries magi. Gi delay ni obedo cost gi delay mar pesa ma Nairobi. Ingeni wan gi git milongo ni equitable share. Nyaka wayud pesa mar national government from the taxes ma ji ose collect to each and every county. Koro ka pesa no delay
then salaries be delay. For the first time, Sani was beduka dweche ang'wen, 4 months, ma pok wayudo pesa mag Nairobi. Koro ne wayudo pesa last week. Nok mar jopuonj kod buge mag somo medo nyuolo midhiero ne jopuonjre kod jopuonj e chenro mag somo mar junior secondary. Pek mar somo himo sikunde moko kaka Kanga Onditi kama japuonj achiel puonjo kit somo 13. Judith Omondi leronwa mathoth e kinde ma jonyuol kod jotelo yuago kony mapiyo mar reso chenro mag junior secondary. Odong' matin ne jumbe 3 to nyithindo loro skul kendo dok e rusa bang' tieko tam mokwongo mar kalenda mar somo ma higani. Kata kamano, somo pod ok dhi nyime e skunde moko mag piny owacho mag junior secondary pacho kae. E sub-county ma Nyatike, county ma Migori, walimo skund primary ma Kanga Onditi ma bende ni kod junior secondary. Japuonj achiel okawo ting' mar kit somo 13 ka en kod jopuonjre 45 e klas mar junior secondary. Jonyuol yuago nok mar jopuonj ka ginyiso luoro ni mae dipo ka orocho somb nyithindgi. CBC wan gi nyithindo 58. Japuonj achiel ni koko kawo about 1 week ka. Nyocha gibira ka to gibeda puonj malong'o kwane nikech wakia system. Kama nyithindo wan go 40 e klas, buk misomo en buk achiel. Puonj bose puonjgi dichiel nyaka ne giyaw skul. Mangiso ni koro waonge gi ber mar somo manyasani mane sirikal okelo. Subject mipuonjo onego bed subject 13. To subject 13 gi inwang'o mani buge mipuonjo go nyithindo gi osemana biro 2. Koro kanyo na kwaye sirikal nigi ne ane ni to mano bende gijengo wa koso gi hinyowa. Moko kuom jonyuol ng'iyo chien ka giwacho ni piny Kenya ne onego dhi nyime kod kit somo mar 844 kaluwore kod midhiero ma obago ikruok ne CBC. Ka CBC otamo sirikal to giwe mok bedo ni waketo nyithindwa to gibedo wasted, ni gibedo kanyo ni gibedo abira ni tek ni gidhi skul to gima timi skul kanyo to onge. Na kwayo elo jonyuol ni ka sirikal ok nyal somo masani to giweye mondo gidogi e system machon mondo mi nyithindwa odhi skul kendo som kaka yande gisomo pile. Mae higa ma kalenda mar somo ne odokie wang'e bang' muoch mar midhusi mar coronavirus e pacho kae. Bende en higa ma piny Kenya ne orwakie klas manyien mar somo mar junior secondary lai manyien mar somo mar CBC. Piny owacho ne ondiko jopuonj mar 30,000 mane oke skunde ma opogore e pacho kae, ka duol mochung' ne loso lai mar somo KCD bende ne ochako chwalo buge mag somo e skunde mag piny owacho mag junior secondary. Kata kamano, chenro mag junior secondary pod digni. Jaod bura ma Suna East Junet Mohamed jiwo twak e kind jood bura mar reso somb CBC e kinde ma nyithindo dhi e yueyo. Transition from junior school classes to junior secondary school has been a problem in this country. This is one matter that the leaders, especially parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school, because if a whole generation is going to be lost for not going to school, it's going to affect this country in a big way. Midhiro makwako moko kuom skunde biro e kinde ma jopuonjre moko e skunde manitie bombe kod mago mag ji giwegi to dhi nyime gi somo kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoromogi gi kanyo waringo wadhi duka matin kik idhi mabor pod wantiere gi weche mathoth ma waikonu e chenro mar Ang'ich Welo. Mapiro machiegni. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kaka Ramogi TV, wayango ni gik manyien. Kamoro ta oran kocha moro machielo ne bende kongo rundo kone. Ang'o minyisa mapok anene piny? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kudi. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit marachar. Mae gini jogweng' gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora bayi.
Ket wang'i wang jowi mar Ramogi. Ma en Odwa. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. This is not like any other man. Ma is a whole doctor. Nigi pesa kaja chien. Ruakwelo dala nigi kopia. Nyiew mandu mabeyo gik mana koa kuom agent mar kopia, kata download app mar kopia, kata limbui mar kopia, kata go simu mondo inyie kopia. Maisha rahisi. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. To ng'ato kik tem luongo polis kae kata matin. Kubro temo ma ng'ata wuogi odni sani. Unubro lalo nyathi uno nyaka chieng'. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Ji abich owito ngimagi ka ng'ato achiel ohinyore bang' jonjore manomanore kod magina monjogi e gweng' ma Lami Nyeusi e kaunti ma West Pokot. Jonjore go mawachore ni ne chulo kuoro bende ne okwalo diek 19. Timbe njore osemedo ka jimbore e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak kuom kinde. Commissioner mar kaunti ma West Pokot Apollo Kelo lero ni obila osechopo e gwenge ma Kainuk mar timo nonro kod apedha e wi monj ma kamano. Karito nyithindo mani kod ng'ol ma opogore ma Sigomre oyudo sir mar yaro badgi kendo yawo thuolo mar chiwo sir malach nyaka ne nyithindo ma ok odak kanyo. E nyasi mane bag e karito nyithindo go ma Sigomre, jodito mar riwruoge ma opogore ne oyuoro kumoriwo apisas mag kaunti ma Siaya. Apisa mochung'ne chenro mag nyithindo e kaunti ma Siaya Mano Jamin Konyango okoni okang' mar keto karito nyithindo ma ikonyo godiochieng' to dok dala en okang' maber ma biro neno ni nyithindo yudo kinde mar bedo kod jonyuolgi. I deal with applications. Will give us page. At the moment we are having 67 children staying here. But our mandate is not that the children may stay in this place. So we are only with them here during school time. But during holidays, they have to go to their relatives or their parents. Health-wise, we do give them some medication. But when it goes high, sometimes we are not able. If we could be, maybe through the government, they can be put on a universal cover. I think that will be really something that will really help us. This is in line with the government care reform agenda that
aims at reducing use of orphanages or charitable children institution as a model of care. So as a county government, so far we have provided them with mobility devices. Mobility devices are the wheelchairs, special seats, and hearing devices. Nyakoromogi ka odani mondo wa kaw yoyo machuo kata kamano asomo kuom ote mabende uoronwa elaiwa mar ote mar 3:6 Ramogi TV anobonyo nyawade wuod Kanyado to Odhiambo Rambo wan pod waikore man ng'anyo kaka ja Azimio onge gimipando mano pach obonyo nyawade kanyo. Ramogi TV an John Olwendo an Limuru wakanda giba jo Azimio dhi omo twak gi Ruto gilange ochayo jo Azimio kendo ochayo jo piny ma okaneno winjruok mano manyalo bedie. Ogai mar Azimio land dhano odog adoga e ng'anyo. Ramogi TV an Christine Otieno aneno maler ka bende sirikal onego los twak makare mondo kwe obedie. Ramogi kanyo wadhi yo matin waduogo gi weche mathoth. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. There are 5 disciplines related with the musician: music, dance, drama, creativity, writing. Mano miyo that jathum 67 chances mag yudo tich. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wer king'eni in a ministry to in a business as well. Wendi onego konyi. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chiembi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Machiegni e mesa mar weche tuke, geno medo bedo e tieko alap tuke ma Siaya bang' moko kuom gige gedo chopo. Gedo mar alapno ne ochakore higa mar 2019 kata kamano ne oduogo chung ka osechopo kwana tamalo 70 sani. Jalup Director mar weche tuke kaunti ma Siaya John Ngawa wacho ni ka opogore kaka ne gisingo tieko gedo mar dwe mar adek higani, deko matin ne obetie kata kamano gedo mako mach ka gibiro tieko machiegni ni. Bende oyango ni gedo no korumo to biro muonyo omenda maromo shillings $353. Kama chungi ni iluongo ni Siaya Stadium. Igere gi company moro ma China miluongo ni Jiangsu, lakini otiyo ga Kenya kabe, otiyo pinje mang'eny bende Afrika. Ne gichako tijni higa 2019. Gedo ni korumo contract mo wan go sani en $488,000 kalokruok poroko bete. Wanodwa keto marwa ni mita 105 machalo kaka moko migocho ga Ulaya kaka Wembley, Old Trafford, Emirates
koro en the right standard. To watiyo kata gi joma iluongo ne Sports Kenya. Sports Kenya ni ene ma chik mar Kenya oyiene ong'i kaka igero pewe te e Kenya. Ma kogero marach to omigi thuolo mabiro wacho numumuki. Ikruok ne ng'we kinda ma otisi ni Run with the Rowan mibiro bagi e bungu mar le mar Roma nitie tielo mogik. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne oyango ni chenro oseketi ne ng'wego mibiro bago e kind tarik 5 kod 6 dwe manyien. Kanotwa kod jofwambo ma bang' chenro manonywando jotele kaunti ma Homa Bay weche mag ikruok, Wanga ne oyango ni jong'wech ma ok tin 500 osenyiso dwaro mar ringe piemgo ka ng'weyego biro tego weche mag rito alwora kod le kaachiel kod weche mag limbe e kaunti ma Homa Bay. Mwanda mung'ere kaka Ron nitie bungu mar le no kende Kenya mangima ka gin 13. Ona. So we are very, very, very excited as Homa Bay County because we are preparing for an annual event, an exciting annual event, Run with the Roan, and in the Ruma National Park. The Roan antelope is only found in Homa Bay County. It's an extinct species of antelope that is only found and can only be seen in the Ruma National Park in Homa Bay County. This is a run for conservation. This is a run for tourism. This is a run to come and see the beauty and the hidden gems of Homa Bay County. So we want to call on everybody out there. If you want to see a beautiful marathon, please make time to come on 5th and 6th of May 2023. Ng'wejno wadhi kodi osadhi kenda. Ing'eni kuong iringe kama le nitiere. Kora kiani lego gibiro bedo machiegni gi dhano. Kamoro wuok ni la. Isenyiso kata ka ng'wech pok ochako. Ng'wech maber. Tekni ikuong iyangono le duto mantiere kanyo nikech ma en ringo mana gi Ron. Le malich manade miluoro madang' tami ringo. Ng'eni ginyalo njiri, ng'e njiri. Njiri nyalo lawa. Wach kizungu. Wathog. Kawadhi nyime eni Frank Lampard oduogo e klab mar adhula mar Chelsea kaka kocha ma kojolo. Lampard okawo kar Graham Potter manyocha oteng' lwete mogo. Lampard